Jotend siasa e kaunti ma Kitui masiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto pod dhi nyime kod gone debe mondo mi oyud telo kendo e yiero maduong' mabiro higa manyien. Kotelni kod jaod bura ma Kitui Rael Haki giwacho ni Ruto dongruok mathoth e pacho ka kendo winjore mede thuolo mar telo mondo mi otiek chenro mag dongruok mosechako. Oluongo jopiny nyaka bed mariek kendo gipog siasa manono migoyo kod jotelo maketo piny owacho tesre kod siasa mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka chwalo. Rais wetu saa hii anasema anataka kupanga nchi ambayo inaitwa kwa mpango ambao unaitwa Vision 2060 na akipanga Kenya yote, Kitui, Makueni na Machakos tukue hapo ndani. Amesema ya kwamba kama ametengeneza soko 400 katika nchi ya Kenya, lazima atengenezee watu wa Mutomo, watu wa Mudha, watu wa Kamotei na watu wa Ikudha soko. Kama nyinyi ni watu wa Liz na ni watu ambao wanataka kusaidia Wakenya, saa hii mwachilie huyo mbunge wenyu aendelee kusabu wananchi wa Olekalau, lakini kila saa maringo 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 na majivuno haitatusaidia. Hao wananchi watachagua wale watu ambao wako na focus, wale ambao watatuletea maendeleo. Ama namna gani, wananchi? Hakuna kiongozi bila maono anaweza ongoza. Huyu Kaki kama angekuwa na maono ya yenyu nyinyi watu wa Mutomo, hamungekuwa mmefika mahali mmefika. Sisi Wakamba tumekaa nyuma kwa sababu tumeongozwa na watu hawana maono, na mimi namwambia Gachagua, wewe kama huna maono, kaa kwa mlima na unyamaze. Kenya iongozwe. Watu wa Mutomo mtapatia Ruto tamu ya pili. Naweza kuona tu tamu ya Ruto, tu tamu ya Ruto kutoka Mutomo, tu tamu ya Ruto. Jatelo e duond bura mar Wiper nyodonjo e kaunti ma Kilifi.